Kora cham kuon ni ka, koro wabed kode e tipo. Wabed gi kuon ni e tipo mera. Wabed kode e tipo ka adwa nyono kuon. Taon, ang nabedi kanye. Mato kendo nga. To muofu idhi kure? Adhi koni taon. Yo, lin koro kala ka kidhi no. Adwa bet piny. Adwa bet piny mondo ayue matin eka dhi. Idwa bet? Doro ni tamany ni kom. Manyna abed piny. Manyna o mondo abed piny. To wego kedi no agigo ni bro puko gik moko ka. Sawa. Ne, ibro puko gik moko amany ni kom. Aseyudo, weya aseyudo. Iseyudo kom? Ei, ibete kuon bwana, ibete kuon manga. ati abete kuon. Ibet ga kuon. Ino kiwinj ga gino yom bwana. Ok ang'eyo na bete kuon. Ok ang'eyo. Dong anyisi na manyo ni kom, araka mane ma in go mi iketo na chiemo. Ok ang'eyo na bete kuon. Bwana in koro kimitim. Dhi ka kidhi dhi adhiya ka kidhi no. Kabisa. Mato nga. Anyalo pado lembi binen sani. Ok ang'eyo na bete kuon. Ibete kuon nado king'eyo nadi. Ok ang'eyo. We pimo wiano kinen bwana tineno kuon tibetie. Mos. Anyalo padi binen sani. Mos. Ikato na kada miti chiemo koro anyalo gweyi. Mos. Kiki gweya.